Odhiambo machielo nyakwara mogerwa kini machiegni mar yudo weche manyien mag rimore mana kae Ramogi TV odiochieng' mar 30 dwe mar 7 2024. Odiochieng' bende gik moko medo lokore piny Kenya, welo medo timore e piny owacho, weche mag paro kotenore kod ni en ng'a mowinjo bed ni kao telo e duond bura mar ODM. Poni joma nyocha nowal ne bedo jotend migepe obi opuodhi bang' piedhgi kod od bura. Nyakora mogi gin weche ma waketo ni kendo waiko ni achiel kachiel. Chenro mag kao kenge mag neno ni olos IEBC bende odiochieng' ma kawuono paro medo wuokie. Magi to kod mamoko mathoth nyakwara mogi wan kod weche manyien mag oimore tinende ni. Mokwongo wayud thund weche. Jatend piny William Ruto walo Dorcas Agiko duor kaka Attorney General ka Beatrice Akulo gwel ne migawo mar dongruok Afrika ma Ugwe. After doing a fair process, free and fair process, you go and say we are going to change that name. Who has ever heard of that? Ywaruoko moche Azimio ewi chenro mar chugo IEBC ka duond bura mar NLP ywakni itemogo gi chenga. Komiti marango kenge mag bero sekta mar kanise pacho ka ochwalo ripot gi ne jatend piny ka dwaro margi en nikech chike mag tayo sekta no. Kawadhi mbele kantie thuolo mora mora mar mondo wan bende wabedi ni wanyalo tiyo ne chama engas mora mora ma wanyalo yudo thuolo no. Nafas no wabro kawo gi lwet wariyo. To en ng'a gini madhi yudo lemo madito ma owe gi Mbadi, Wandai, Joho kod Oparanya e duond bura mar ODM. Nyakora mogi bed thuolo mar tudori kodwa namba en 33600 Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube en Ramogi TV Kenya, mbui mar X @Ramogi TV KE. Kabende nyalo weche gi ka i-follow ana wuon George Bati Daddy Cool Facebook page mar achiel kachiel kokale Ramogi TV. Weche manyien mag oimore chakore sani. Jaloko mar iluongo ni Wilson Ochuka, nyinga en George Bati. Jatend piny William Ruto walo Dorcas Agiko duor kaka Attorney General ma pachoka. Dorcas nitiere kod lony mar rie weche mag chike ma pachoka ka osetiyo kuom thuolo mar higni 30 e sirikal. Poni Dorcas opuodhi obiro bedo miyo mokwongo bedo Attorney General e historia mar piny Kenya. Tok dangni makoni kod kocha gikone nenore ni jatend piny William Ruto oyudo jal mowinjore kod lemo mar Attorney General. Tok ne Justin Muturi gole lemo no, jatend piny nowalo Rebecca Miano e kama nochako loke pache kendo tero Miano e migawo mar limbe. Gima nochako miyo komno odong' nono. E oboke ne ute fwambo odiochieng' ma kawuono, jatend piny owalo Dorcas Agik oduor e lemo mar Attorney General. Dorcas en okil mani kod lony mar arieya tok tie sekta mar sirikal kuom thuolo mar higni 30. E lony mare, Dorcas osechiwo paro malach ewi bero chike ma pachoka, kama oting'o chwalo buche makedo ne ratich oganda kod chiwo paro ewi chike. Dorcas bende ipako kuom bedo jambola kendo jadiera e tije ka en jal morito chike ma pachoka. Dorcas nopuodhi kako okil mar doho mamalo e pachoka e higa mar 1992 tok yudo digri e somo mar chike e higa mar 1999 kod diploma mojiwre kata postgraduate diploma kowuok e kar tiegruok mar chike mar Kenya School of Law e higa mar 1991. Gie sani otiyo kaka jagoro e apisi mar jomin buche. Jatend piny bende owalo Beatrice Akul Moi kaka jatend migawo marango chenro mag dongruok e pinje Afrika ma Ugwe kata EAC. Moi en jalony e weche mag science mag oganda kanotiyo kaka jatend migawo mar pi kod lope e kaunti ma Turkana. Ponono ni welo mar Dorcas oduor opuodhi odhi bedo miyo mokwongo bedo Attorney General e historia mar piny Kenya. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kawasudo ni apisas adek ma otenore kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua odadho gi apisas mag okwach kich kaluwore gi ng'anyo mar rawere mag Gen Z ma osebedo ka ibago e pachoka. Apisas go ting'o jaod bura ma Nyeri Town Ngunjiri Wambugu, jaod bura ma Embakasi West machon George Theuri kod jating dai mar Gachagua Munene Mumbi. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, moko kuom jotelo ma oteno Gachagua bende okwedo ripode ma wacho ni nitie chenro mar dwaro golo Gachagua e kome.
E kinde manonro e wi jogo mosebedo kachiwo sir ne ng'anyo mar rowere dhi nyime, ji adek ma iteno gi jalup jatend piny Rigathi Gachagua gin moko kuom jogo midayo dhogi kaluwore gi keto chenro mag ng'anyo mar rowere mosebed kibago e pacho kaendi kendo chiwo sir ne chenro ma kamano. Apisas go oting'o jaod bura ma Nyeri Town Ngunjiri Wambugu, jaod bura ma Embakasi West machon George Theuri kod jating dai mar Gachagua Munene Mumbi ma bende nochiwo wach ne apisas mag okwach kich e apis Gachagua ma e kar dak Makarin. Ji adek go kaachiel gi jood bura ariyo mamoko osendikore mar konyo e nonro mageto keto ayanga sir ne ng'anyo mar rowere mosekelo tho mar ji 60 kod hinyruok ne oganda moko. Magi duto timore e kinde ma jogo moteno Gachagua okwedo ripode malieko ni idwa thich oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua e kome kaka nyocha owach gi jaod bura ma Embakasi North James Gakuya. An impeachment motion is being considered against the deputy president. I would want to make it very, very clear that that is an affront towards the mountain. And it is really an attack on us as a people. And we will not take it lying, but it has its consequences. Whoever feels that that is the way to go, we kindly tell them, bring it on. Efinyakidi, Ramogi TV. Kapod wane motende kod weche mag siasa ne duond bura mar ODM oluongo romo mapoya mar bedo kod lalruok e wi liet mosenyiedhore ne jokanyo sani chunygi geto telo mar duond burano. Magi timore bang' moko kuom jotelo ma omako lemo mopogore opogore e duond burano wal ne yudo lemo mag piny owacho. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. E chenro mar lombo jokanyo kaka yor manyo telo e duond burano mar ODM, duond bura mosebedo gi telo mongirore kuom higni ma 19 gisani jodito momako lemogo biro yudo thuolo mar chiwo thuolo makende ne jogo mabiro mako luth mar chwalo duond burano kadhi nyime. Bango mbasa mar telo muche duond bura mar ODM kendo weyo kamoko kuom jotelo duond burano oyudo gwelo makende lemo mag piny owacho moting'o jalup ogai mar ODM Mario Ali Hassan Joho, Wycliffe Ambetsa Oparanya, jakom mar ODM John Mbadi kanyakla kod jalno morango chal mar siasa e ODM James Opiyo Wandayi ma bende en jatend kweth manok e od bura. Manyo leme chama mar ODM koro sekelo liet ka jotelo kaka gavana ma Homa Bay Gladys Wanga osenyiso dwache ka gisani to obolo ne gweno dome otar mar nyiso tend mine duond bura mar ODM. Ka wadhi mbele kantie thuolo moro amora mar mondo wan bende wabedi ni wanyalo tiyo ne chama e ngas moro amora ma wanyalo yudo thuolo no. Nafas no wabro kawo gi lwetwa ariyo kendo wabro tiyo ne chama gi teko wate kaka wasebedo kwa tiyo ne chama. Mogi TV ofweko mopondo e romo moro madundo mane otim yodho wadh Nam Chumbi e kinde ma maling'ling fono ni gavana ma Mombasa Abdulswamad Sharif osenyiso gombo mare mar ng'wano lemo mar jalup gai mar ODM ni mar Ali Hassan Joho mawuok yo Nam Chumbi koro weyo lemo no. But if you're asking me on my capacity to be able to serve for the people, to bring in more vitality and freshness, by all means. But I would truly prefer that we cross that bridge when we get there. Romono ne oting'o gavana ma Kisii Paul Simbarati bende ok odong' chien kendo diro gogo mar rech koponi en bende onyalo yudo thuolo mar telo e ODM. You know, I'm a vice deputy vice chairman national. We will lead. I'm a leader. I'm a governor in my own county. Again, given an opportunity to serve at a different level in my party again, I'll do it, and we'll do it for sure. We'll do it to the level that our people expectation is met. Magi timore kinde ma jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna okoni kiny mar chieng' tich adek nitie romo mobagi kod kuku mar ODM mar larruok kaka inyal pong' fuok madhi dong' thuolo. Penjo maduong' en ni to ng'a gini mabiro yudo thuolo mar bedo gai mar ODM ka nyaka sani jodwe man kod lek noting'o Babu Owino ma Embakasi East, Millie Odhiambo to kod Otinda Molo ne tend kweth manok e od bura to Caleb Amisi ne kom mar pak. Ka koro chama dong' nafas koro dong' e chama bende to pod wadwaro ni mondo chama mar ODM ok dog piny kata matin, chama obed motegno. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Nyakora magi wamedo sudo nyime kendo wadhi nyime gi weche mamoko bende ma otendore kod mago mag yiero
kata mag telo mag duond bura mar UDA kama moko kuom jokanyo mag UDA wuok oko kendo lando ne githicho oko e kom jagoro maduong' mar duond burano Cleophas Malala. Kwethno ma otisore kaka jokanyo matene mag UDA olando ni koro giyango Joe Halende kaka jagoro maduong' manyien mar UDA. Giwacho ni Malala oserocho chenro mag sirikand Kenya Kwanza kata doko ni ene jagoro maduong' mar UDA. Today we are here to confirm that one Cleophas Malala has abdicated his role and his duty as the Secretary General of the ruling party. He is on the forefront against the formation of broad-based government. And I'm here to confirm that he is no longer the Secretary General of UDA party. I, Joe Halende, will be taking over as the Secretary General of UDA party. Kinde ma pod weche nitiere e odno mar Wilbaro Nyakoromogi. Chenro mar gwelo put moyiedhi madhi gwelo commissioners manyien mag IEBC chalo ka madhi bedo gi digni bang' achiel kuom duond buche mag Azimio bwogo mar dhiedo. Duond bura mar National Liberal Party oramo ni jatendgi Augustus Muli ema noyier kod ombulu mathoth kod duond buche mag Azimio kendo kwedo okang' mar Junet Mohamed mar ODM ndiko ne karan mar Senate mar ochwalo nying Koki Muli. Jafumbo marwa Chris Owino nigi ler mathoth. Chenro mar gwelo commissioners manyien mag IEBC chalo ka gima dhi muomore e bugo bang' duond bura mar National Liberal Party bwogo dhi e doho poni riwruok mar Azimio ochwalo nying jambetre Koki Muli kaka jakanyo mar aput moyiedhi madhi gwelo commissioners manyien mag IEBC. Kao twa kod jofwamb weche e bore Nairobi, jatend duond burano Augustus Muli mane ochwal nyinge kod Azimio chieng' geso ne karan mar od bura mar Senate mar chung' ilogi e aput makamano oramo ni en emane oyiere kod Azimio bang' yudo ombulu 16 kuom ombulu duto 23 mag duond buche mag Azimio. I was given a certificate, which has been shown here. We were given everything. We were given results from the polling station. The agents of Dr. Koki Muli signed that they have witnessed those results. And we left happy that finally the majority had spoken. Of course, my right is to go to court, but I'm counting on the parliament to do the right thing. And the right thing is all here, very well documented. Ne wadi e yiero tarik 20 kod auchiel Machakos kano semiwa notices magimoro mano ne otimo kaka owinjore. Daktari Augustus Muli main party leader mar National Liberal Party ne oloyo candidate mar Wiper Democratic Movement mar Stephen Kalonzo Musyoka. Wantiere gi documents kaka manyiso kaka yiero notim e yo mayanga. Koro wan gima ok wang'eyo ni to ere kaka IEBC nyalo timo yiero mami certificate kato Junet Mohamed gi Kalonzo dibet kamoro kato wacho ni koro ni yiero manutimo Machakos noendo ni ok en yiero magin gi yango. Ginyiso jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod Junet Mohamed mondo chwal oboke moro amora manyiso jal mane oyier kod Azimio mopogore gi Augustus Muli. Ambassador Koki Muli mar Stephen Kalonzo Musyoka gi Junet oro nyinge bunge noyombi noyudo mana kura 7 kende kuom ji 23. Kura 16 nogone Daktari Augustus Muli. Omiyo wagombo ni kadibeni wabedo nyiso ranyisi maber mar telo. Kik waber jok masik wacho kania ni sirikal masani en sirikal mar dictatorship to wan wawegi watimo the opposite. Koyo kod Augustus Muli osiemo speaker mar od bura Moses Wetangula kuom puodho Koki Muli mane ochwal nyinge kod Kalonzo kod Junet Mohamed kagiwacho ni Augustus Muli emane oyier kod ombulu e riwruok mar Azimio ma ok ambassador Koki Muli. Okang' mabor warito kawuono neno gima speaker dhi timo, wageno no dhi timo gima sheria dwaro. Koko timo kamano dwaro medong. Gwandruok e kind riwruok mar Azimio ewi jachung' margi e aput makamano koro bwogo mar duoko piny speed mar gwelo commissioners manyien mag IEBC poni wach makamano odhi e doho. Mabiro kalore ni odiochieng' mogik mar chwalo nyinge jokanyo e aputno en chieng' tich 2 jumani kalore kod chik. Nyaka sani riwruok mar jogo kwan Ice Park, riwruok mar Okind LSK, riwruok mar Ute Lamo kod komiti mochung'ne tayo duond buche e od bura PPLC kende ema osegolo ayanga nyinge mag jochung' magi kalore kod chik.
Jachung' mar LSK en Caroline Kituku e kinde mar riwruok mar jogo kwan Ice Park to idhi chung'ne kod FCPA Andrew Tanui Kipkoech. Riwruok mar ute lamo idhi telne kod Nelson Makanda kaachiel kod Fatma Saman ka duol mar PPLC to ne ochwalo nying Evans Misati kaachiel gi Nicodemus Bore. E ote mane ochwal chieng' Ngeso, Augustus Muli ne dhi chung' e lokweth jood bura mano kata Azimio. Kata kamano, Azimio kokalo kuom Kalonzo kod Junet Mohamed ne oloko chung' margi kendo chwalo nying Koki Muli ne karan mar od bura mar Senate. Duol mochung' ne chenro mag od bura PSC bende pok ogolo ayanga nying jochung' magi ariyo kata odoko ni spika mar od bura Moses Wetangula ne igeno mar chiwo ler chieng' wuok tich jumani. Chik manyien mar yiero mar 2024 en achiel kuom paro mag chik 9 mane ochwal kod komiti mar NADCO ma kelo lokruok e pacho kae. Kata kamano, poni ywaruok odhi nyime ewi paro mar chik mar yiero to odhi riwore kod paro mag chik 8 ma pod kuomgi omoko e rot e od bura mamalo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Chenro mar medo nyadhi paw mar ndeke ma JKIA ma chano tim gi piny owacho ka gitiyo kanyakla kod kambi mar Adani Airport Holding Limited oyudo ng'ikruok bang' jago moro chopo e doho mar chungo chenrono. Jalno wacho ni okang' ma sirikal dwa kawo mar miyo teko kambino mar timo lokruoge moko en ataro mar chik, kendo kata mana kambino kata kambi madwa timo lokruogego ni kod sigana mapek mar mibadhi. Lydia Okeyo nigi ler mar wach. En kwayo mochwali doho gi jal mong'ere kaka Isaac Languguyo, kwayo madwaro mondo mi chungi chenro mar bero paw ndeke ma JKIA kokale keto pawno e lwet kambi mar Adani Airport Holdings Limited. Guyo wacho ni okang' ma idwa kawo gi piny owacho en ataro mar chike ma pachoka kendo ok oluwo chenro ma chike dwaro mondo mi lu eka okaw okang' ma kamano kama oting'o dwaro pacho ganda kendo keto ler makende e chenro ma kamano. Bende odwaro ni doho wit kucha winjruok mora mora ma piny owacho osedonjo gi kambino kendo ruch oko chenro mora mora mosetim kotenre gi winjruok ma kamano. Dwaro bende nitiere mondo mi duok penjo moko matek ma jopiny dwaro duoko e wigi machalo kaka ni ere chike manolu mar keto paw ndeke ma JKIA e lwet joket mwandu kata ji giwegi. Ere gimomiyo notim chenrono kapok okawo pacho ganda. En ang'o momiyo piny owacho time apanda kendo to ere gimomiyo ohala ma itimo iye ok oketie yor ayanga to itimo mana gi jomoko apiny. Gino mamedo kelo penjo mathoth en historia mar mibadhi kaachiel gi rocho ratich oganda ma kambi mar Adani Airport Holding Limited nitiere godo kama oting'o nonro madhi mbele e mibadhi mar dola bilionde modhuro momako gi e piny mar India kod piny mar Amerika. Kambino nitiere kod yore magikwepo godo chulo osuru ka bende e kinde mokadho ne nitie kwayo od bura ma piny Australia mane dwaro mondo mi geng'ne kambino e higa mar 2017. Mabire kinde ma jotend migepe ma pacho ka Musalia Mudavadi tamore ni onge winjruok mora mora ma osetime kind kambino gi piny owacho ka oganda jo Kenya to koro dong kod penjo modhuro maloyo duoko. Jomo Kenyatta Airport is not on sale. This is a public asset. It is a strategic asset. And if it was going to be sold, you can only do it after a full public process that Parliament endorses. So anybody who is giving the impression that the airport, Jomo Kenyatta Airport, has been sold is not being factual. It is not true. What we need to appreciate is that we will need to modernize our airport. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Ramogi aput manuchuogi mar nono timbe mane okelo tho e bungu ma Shakahola ocholo report margi ne jatend piny William Ruto yanga odiochieng' ma kawuono. Apudno ma otel negi kod jadolo Mutawa Musimi oyango ni dwaro nitie mondo orid chike mag thiro puonj mobam kowuok kuom jodolo kendo jiwo somo mag weche Nyasaye e sikunde mondo kony jopuonjre ng'eyo adier e wi wach Nyasaye. Mondo ne piny owacho yanga matut adier e wi kaka thoe ma Shakahola ma itudo kod jadolo Paul Mackenzie ne obet kod kit puonj manomiyo oganda ne ok nyal fwenyo ni kit puonjgo ne tero gi siol piny jomotho. Piny owacho ne ochuga put mar timo nonro e wi thoe ma Shakahola. Apudno motelne kod Rebni Mutawa Musimi gikone to chwalo ripot margi ne jatend piny William Ruto kendo yango gik ma giyudo kod okenge ma owinjo keti
mondo thir timbe maket kod mano timore Shakahola. E lipodno apudno koni mondo rie ute mag lamo mamoko kuomgi loko ndiko ataro kendo reso jo-Kenya e obadho machal kod mano kelo midhiero ma Shakahola. Piny owacho nyaka ket chike mamenyo ute mag lamo ma thurka koting'o chugo komishon mabiro ng'iyo ute mag lamo, miyo sirikal bende thuolo mar ng'iyo kaka itayo ute lamo, loko kendo rido e chike mang'iyo milome kod lendo machopo ne jopiny, gundo makare puonjo somo mag wach Nyasaye sikunde, kendo keto kenge mag neno ni jopuonjre ong'eyo adier kendo konyo jo-Kenya e fwenyo jodolo manyayo puonj mobam. Bende gidwani keto kenge mag puonjo jopiny e wi dinde kendo yango kum mawinjo miji manyayo puonj mobam, kopogore kod yango kaka ichwalo weche ma ichich ni gin puonj mobam. Koyudo lipodno, Jatend piny William Ruto koni gidhi keto kenge mag neno ni dwaro mar apudno ketie tim kendo reso jo-Kenya wi puonj mobam mamoko kuom ji ma opondo e wach Nyasaye tiyo godo e neno ni orit ratiro mar oganda jo-Kenya kendo rit ratich kanise matayo tijegi e yo makare. We will be taking the next steps in making sure that the good work you have done so far translates into what will do two very important things for us. Number one is to protect our freedom of religion in Kenya, and to also make sure that that freedom is accompanied by protection from those who want to abuse religion for other reasons. Jatend piny bende olero ni biro chiw thuolo ne jo-Kenya mondo gol pachgi e wi yo maber mar rieyo weche mag lemo thurka. The next steps on the discussions on the policy framework that you have suggested will be informed by the broad views, perspectives, ideas, suggestions from the people of Kenya. Because public participation is now part and parcel of our legislation framework, of our policy framework, and of all government interventions and interactions. Mondo tiek timbe machal kod mano timore Shakahola mano kelo tho mar oganda buora, jopiny biro bedo kod duol mogik e wi kaka owinjo ta ute mag lemo kod weche lemo thurka. George Bati, Ramogi TV. Nyakoromogi gi ripodno mar ripot wi nonro ma osebedi kitimo kalure kod gik mano kelo midhiero Shakahola terwa yweyo marwa mokwongo e weche manyien mag oimore tinende. Aneno ka ote mag usadonje Eric Nikodemo kawuok chunge Kenya Mkago. Bati Kenya ne otamo ang'a jotelo igi lach gidwaro mana igi kendgi raia to biro konyore nade. Mano penjo mare Lawi Ojala kantiere Kanyadoto to wacho ni imore Bati. Penjo ng'eny maloyo duoko ka be jalup jatend piny biro wuok e obadho no adier. Mano wach manitiere kamano en bende openjo kamano. Evangelist Oyanga Felix kantiere pala Koguta wacho ni na malera ahinya kendo mor koda an benda mor kodi Revni Evangelist Oyanga Felix. Wino Janabi kantiere Yani Masai Raila Okondruto odwok cherera gi jowetene ang'wen e IBC to kao kamano to en be okwa bimana yie kode. Mano Janabi kantiere Yani Masai. Weche medo nyuolre mathoth ahinya makaluga japenga achiel ma Bom Center wacho ni yo makare ahinya kendo en koda nyaka giko. Ayany Ben Bella bende nitiere koda kanya kwaramogi kendo moro ahinya gi weche manyien. Odhiambo Martin ende wacho ni weche manyien molone kendo donjone e yo makare. Omor gi weche mag oimore. Jok mabende medo diro na ote kanya kwaramogi. Shemo Tho Soja wacho ni greetings Bro Bati, closely following the news report no kanisa no arwako kabisa. Wacho ni achual ne mos ne Dr. Lilian Gogo kod Barack Ojala. Wacho ni amora ahinya. Erokamano Soja. Uchenja Kosege wacho ni piny irieyo gi jotendwa mang'eny timore kilingling. Wacho ni piny irieyo gi jotendwa mang'eny timore to mana kilingling. Okay. Erokamano. Dudu Bairi kod Nyasembe be ni koda ka wacho no mora kum Solomon mar Kibuye wacho ni poch gi pak ne Attorney General manyien gone wakwayo mondo wabi puodhe mondo kaber to bedo los sigana mar bedo miyo mokwongo bedo Attorney General kaluwore kod lony mare mararia. Architect Asio Evans wacho bati yena kaw thuolo mar oro poch gi pak ne Dorcas kuom lemo mar Attorney General makoro wale kaka miyo mokwongo ma obedo Attorney General manyalo bedo Attorney General pacho ka. Freddy Kabia Nyong'o baba wacho ni amor gi kaka jo Wilbaru kata UDA timore malo kanyo. Okay.
Injinia Bwiro Gudrongo wacho ni amor ahinya entiere mikindani jo ODM nyaka koro doge drawing board nikech jodito mag-gi jodito madongo ema wuok adek wacho ni tek. Makamu bende wacho ni bati onge kama ondikie chik ni joluo nyaka bedi opposition kendo wan ne okonyuolwa ni wabed mane opposition. We'll never go back to opposition until further notice. Mano makamu emondiko nyakwara mogi ni en orito further notice no. Kangeni further notice no biro bedo karango. En mong'eyo. Adwa ni mondo mi ang'iye mana moko bende nitiere lai mar mbui mabendo medo ndiko naka mana mapiyo piyo. Wilberforce Otieno wacho ni impeachment of Gachagua is about when not if, lakini obiro kod casualties mang'eny sana. Mount Kenya nyalo chando jatend piny higa 2027 ka ok otang'. ODM UDA en gik matimore gin normal realignment mag siasa for 2027. An kora akwayo oganda luo mondo mi ochung kod Baba Ruto mondo Kenya odhi kamoluongo en ni forward. Kasto architect Shiraku Akelo ono manyakwar nyapi mar Kadongo Kabondo Suri School neno yimore malera nyanya. Bishop Gordon Odongo mar Evangelistic Miracle Church watinga ka jodolo wabiro medo siro okenge mag bero sekta marwa kendo tiyo ne Nyasaye yo maler. Wan waikore mar sidho ayanga Bishop marwa Shemagao tarika 17 madwe manyien na kisekondari Nyakach. Nyakwara mogi inyisa ni thuolo mar ka yweyo oromo kendo kalo koro waka yweyo dugo kod weche mamoko e oyimore. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambaye nimeshida nitaklia madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabeki imenisort. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea game zichezwe. Shabiki super jackpot ni time yako. Mina dai wote twenda hivi to bet. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Reason mommy another improve kienyeji gin disease resistant. Bende in kare. An poko kenda. Koro ere kaka ananyalo do nyithinda dek to poko kenda. Nyakora mogiro kamano kumedo ketera mogi TV wadhi nyime gi weche manyien mana kaka nasingo. Jotend migepe Musalia Mudavadi osingo ne jo Kenya modak e pinje maoko ni sirikal biro rito ratechgi kod ngimagi e kinde ma gidhi nyime kod tijgi e pinjego. Mudavadi bende wacho ni sirikal biro neno ni oket lai makare maneno ni omenda mag yoro e pacho ka otigodo yo makare mar gero Kenya. Mudavadi oloso e kinde mane otayo nyasi mar goyo oriti ne jopuonje ma 60 moyudo tich e piny mar Amerika. Mudavadi omedo ni nying Kenya ber oko kaluwore kod tich maler ma joma tiyo oko setimo gima koro lombo pinje mathoth mondo omany jotich mawuok Kenya. And also he has promised, of course you are sending, but what you are sending with the Lord. For all stakeholders, the Lord is your shade at your right hand. The sun. It's now over $4 billion coming to the diaspora. If that money was just put in one basket, what the diaspora is remitting to Kenya can completely build a new airport terminal in one stroke. That is the power that the diaspora now has. It's a very serious thing if you think of it. So we are looking at you with a lot of hope that you prosper, because when you prosper, then Kenya also does what? Prospers. So tunawatakia heri, tunataka mupate nafasi nzuri
lay the ground for the others who will come after you. And I want to assure you that the government of Kenya will always be as supportive as it can be. Sirikal mar piny Kenya kotudore kod jokanyo mamoko ni ong'ala mariango ni gitieko tuo mar nindo kata sleeping sickness kaka achiel kuom ondamo magisegoyo kedo kod tuoche 21 mojwang'. Bende gichiwo kata gijiwo lwenj kedo gi tuoche kaka bilharzia kata kachocho kod tuo mar remo kod njofni magiwacho ni thoth e alwora mag counties 22 e piny Kenya. Negitwak gi jofwambo e kinde romo mag tiego jochiw thieth ma kaunti ma Siaya chuny boma ma Kisumu, kendo gilero ni thoth tuoche mojwang'go ikelo gi chido mar alwora kod kit lil mamoko. Gik moko mang'eny ma waneno kaka kata jigas ineno mago en joma nyalo wuotho maybe tiende gi lilo maonge wuot, and then nitie gik moko kaka kata worms be infestations gi ji ok luok lwetegi maber bang' chiemo kata kapok gichiemo kata bang' dhi e choo. Koro ka wanyalo bedo gi some of these things in place ma encourage ni ler is actually one of the key things onego bed ni wang'eyo duoko tuoche gi chien nyalo konyowa dhi mabor sana. Wadwa ni wapuonj jothieth nyaka nyamrerwa ma ginyalo ng'eyo tuochegi, to ka giyudogi to girifagi i osuptal mondo wathiedh tuochegi kapod ok oniang'. Ma entry point mokelowa ka en layo remo kod njofni, to kuom tuoche ariyogi watemo rango kaka wanyalo integrate mondo warangie burdens mag tuoche moko ma bende oketh tenge kata mag neglected tropical diseases gi. Kawuok e gwenge ma Kisumu nyakoro magwadhi nyaka Migori kama jodak e gweng' ma Oruba Sianyi sub county ma Suna West county ma Migori ywak ni chenro mar kunyo mula kaachiel kod luoko mula e gwengego ketho alwora. Giwacho ni kwiri mar mercury ma itiyo godo e luoko mula bende keto ngima jamni kaachiel kod mag dhano kama rach. Jafwambo marwa Jojuma miyo ler. Kuonde kunyo mula kaachiel kod luoko mula osebedo kuonde mag nweng' mathoth ne oganda e kaunti ma Migori. Kata bende oganda yudo rito marika kuom kuondegi mag kunyo kaachiel kod luoko mula, kuondegi bende osekelo midhieche mathoth ne oganda ma oting'o tho, hinyruok kaachiel kod kethruok mag alwora. Ywak osebedo ka wuok kuom oganda ma odak machiegni kod kuonde ma ikunyo mula kaluwore kod kwiri mar mercury ma itiyo godo e kuondego ma seche moko mol kendo dhi alwora. Moko kuom oganda osewito jambgi bang' modho pi mantie kod kwiri mar mercury e gwenge mathoth ma ikunyo mula e kaunti ma Migori. Jodak ma Oruba Sianyi sub kod ma Suna West gin moko kuom oganda ma osewito jambgi nikech kwiri mawuok e kuonde luoko mula. Koro wakwayo ni jonema kapono yie mondo ong'inwa masingara mar gweng' kaka gweng' chalo, nikech ka giseluoko to gik ma giketogo kelo madhara nikech hinyo dhok. Muya mawuok e wi gigo be interfere with the community nikech oger gi kuonde ma miere nitiere ma nyalo changia gik maricho ne ngima mar dhano. Gini nyaka environment bende mondo donji ong'e digri mag gik miwang'o kacha ka. Jodak ma Oruba Sianyi wacho ni kwiri mawuok e moko kuom kuondego ma iluoke mula gwengego ketho alwora kendo keto gi kaachiel kod mag jambgi kama rach mokalo. Moro kwechu kinto ka pige moluoko dhahabu go dhi upuke barabara to gin gi chemicals to ang'eyo ni chemical ochalo kaka mercury kata ma dhano mako chamo kata ma lee mako chamo to nyaka hinyre. Kuntie kinde moko mana gisepuke kamano ero madhok moko nomodhe kich gipayo ni en pi kata gipayo lum maber madhok notho. Kono chuno mok dhi ka chief be nyalo konyowa. Nyasaye osebedo korito ji lakini dhok ema osetho. Kaka diere moko dhok nomodho pi ka chiaye notho nokelo weche mang'eny sana. Bang'e nwawuoyo gi wuon leaching plants go mondo gine kaka ginyalo geng'o gigo mondo mi kik kel tho mag chiaye. Samuel Juma wacho ni moko kuom kuondego ma iluoke mula igero makata pacho ganda ma odak alworano ok okaw kakoro gichiwo seyo ne duolno mochung' rito alwora NEMA. Kama ne gigero gigi no ginyisowa ni koro wadwa gero gigi ka to mae gima wadwa timo koro ubedo motang'. No ginyisowa wanopa ni gigi puke barabara. Mana wan kaka the administration asa area naka kech mwalo piny Siany kocha nitie kama itime ok gikaw pachwa
wan wapo mana ka gigi nie area. Ka opogore kod ywak motende kod kwiri ma itiyogo e luoko mula, ywak bende nitiere ni bugni mathoth man sewe kunyo mula bende ok oum. Gino bende koro keto ngima oganda kama rach mokalo. Goldigo eko kosekunygi wakwayo ni mondo jonema owuo kod weg bugnigo. Ka tich oserumo to gichiegi nikech mane mabiro jalo kaka kuond minege ji tidhi iwite. Kata joma kunyo kunya to bugni wawe kuonde go. Ndalo ma koth chwe bugni go pong'. Moko bende ido ka nyumore iye. Kuonde go japiko ringe nyithindo wuothe mine madhi chiro rugo nyaka gotieno. Koro mondo ji ohinyre. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakoromogi kowuok Migori to koro adani mondo mi ami sigana mar gweng' moro ka achiel kuom sigana ma bende koromo chieng' tich ariyo kata ariyo to waluwo ni kawuono ni chenro mar ng'e gwengewa wadani wang'e nonro mar gweng' ma Urudi. Urudi en gweng' ma yudore e Nyakach e kaunti ma Kisumu. To bende in iwuon isepenjori sigande mar Urudi. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo nowuotho kanyo kendo owinjo kaka sigana mar nyingni nochakore. Owinjane. Nyakoromogi machiegni e telo machielo e chendoni mar ng'e gwengewa. Ka jumani pod kalapapla mar ng'e gwenge onyonre mana e kaunti ma Kisumu kuma wuok e sub kaunti ma Kisumu West. Ofuyo ma odhi opiyo e gweng' miluongo ni Urudi mayudore e sub kaunti ma Nyakach. Sama iwinjo nying kamoro ma iluongo ni Urudi, ang'o mabiro e pachi? Mokwongo, wachako kod paro mopogore mag jogweng' ewi kaka gin gilieko gima didemi chak gweng'ni ni Urudi. An katedo kata ayudo kae nochak ni Urudi. To ka penjo jomadongo to nyisa ni ne en kama ji dhiga to duoge. Koro omiyo niluonge ni Urudi. Kati wuogi to ibiro duogo. Anyuola ma kanis kamoro ma gidhi koni Urudi. En kama Kiswahili wacho Urudi. Manyiso ni kidhi tiduogo. Kidhi tiduogo en kama ji duoge ji ok lal. E chon chande nene ka lweny nitie kor e gweng'. Ne ji kose wuotho e wach mar lweny gi to gidok Urudi. Ma emomiyo nochak Urudi ni Urudi. Mano Urudi gi Kiswahili mane ake koro gidok Urudi. Mano ne mwaka mare 1933. Mano ndalo koloni. Nyakoromogi bang' winjo paro ma jogweng' oselieko kotenore kod nonro mar nying mar Urudi. We koro wawinja nena kuma dier kod kuku mar wach nitiere kotenore kod nonro madinemi chak gweng'ni ni Urudi. Wawuoyo gi jodongo machon to iwacho ni lang'o ne ni malo kucho to ne gisiko gi atak. Koro ka giriembo ji nodak malo kuro koro giriembo ji kadhi kon. Ma jowa moko be nodhi sango. Thoth ji nodhi sango. Koro ka gigika to giwacho ni koro wadogi Turudi. Ka gigik ere Turudi koro gigomo gitimo ang'o? Gidok. Koro ema ne ji owinjo koro ji oloko ni ka koro iluongo ni kanye Urudi. From the word mane lang'o siko wach ka giriembo ji to giwacho ni Turudi. Koro we wawinja nena ni gweng' ma Urudi ong'ere kod wach kata timbe mage. Dong' mar Urudi ni endi ong'ere weche mag ang'o mag sport. To gi weche mag kanisa wach Nyasaye. Ere ma Urudi ka endi nindi nitie kanisa chiegni 4 moluore. Nitie AIC, nitie VOS, nitie SDA, nitie CCA ma johera. Koro wach Nyasaye to oseng'ere gweng' ni endi. Ma kata ka nyithindo obaro to gibaro wach Nyasaye to giyudo ndi. Gweng' ni ong'ere gi weche mag pur. Molo ni pur madhi e nam mwalo kacha to gi sianyni ka bende pure cham moloyo ni bando. Ka higa koth chwe maber tiyudo bando maber ahinya mang'eny. Koro mano en achiel kuom gik ma o produce. Obed sipode mag sikunde, obed tuga moro manyalo bedo mag piny, koro hinyo bedo Urudi kanyo. Koro dawachno bedo kaka center moriwo dhout Nyakach. Ma ka wach moro nitie atia to ibiro Urudi kanyo ma ji lose wechego. Koro chalo kaka center
mar Jonyakacha wach kamano. Wang'ere ni wapuro mchele kod bando. To bende nyaka ne Urudi chakre kowuok kuom dho Swayo ni Turudi osenyuolo dongruoge mage e alworani. Welding mayande onge an wadhi mna Katito, sani jo welding nitie kanyo, photocopy nitie kanyo ero, pesa wagolo kanyo ero. Hall nitie kanyo ero mondikni Town Plaza, wanyalo time conference. Nyamreche makaende rado kanyo, CHPs matindo biro nini, kanyo girade. Nitie CBO kanyo bende matindo tindo nitie kanyo, mine romo. Rech kidwaro fresh, mine go sangu kelo kanyo ero. Alot mo asondo biro no kanyo ero. Nam kaendi mwalo kaendi chwa pure, mine pura lot. Wan gi skul, kaka ka uneno skul kanyating. Ikabodho, kidok kocha, wan gi Urudi both secondary gi primary. Wan gi sitima. Yo, nyaneno lo moa Urudi mane ridere cha. Although the maintenance mare is not very good. So en dongruok mantie. Pige wan go kaka kidhi kocha. Tie pi ma group mono kunyo kanyo. Nyithindo masomo kanyo inyo kadho maber. Piny tek, nweng'o tek, yuto tin. Kae to gi kijana masani wan go ni. Ok oyienwa mondo wadongre Urudi ka. Urudi wan e ture sa gi wadgi. Osiko kiture, nyithindo mayo ji. Koro bende kaka itim tami nikech samoro nyathini ni e iye kanyo ok dagi ng'i. Sama nabiro kaka tedo kato ne lam onge, ne yo ndara lowe mane nitie. Koro gi sani to wayudo lokruok nikech ndara nitie. Ogonwa lam moa Katito nyaka Homa Bay en lam. Ohala to timore matindo tindo go. To kochorre madanga wachi no yaore obedo malach. Ok obed malach nikech achiel ariyo ma nyithindo timogo. To bende nitie rem ma jogweng' ma Urudi ni godo nyaka ne ochakre kata obedo ni gikwano dongruok achiel ariyo adek. Nyo kwal ng'ato nyoro, kinyo chako kwal kamachielo, ochako kutur kamachielo. Koro en ywake mantie Urudi wan, ok wadhi maber e Urudi gohala. Ok onyal dongore nikech nyithindo ma chapo wa e Urudi kage. Koro ka sirikal nyalo konyowa mondo ng'enwa nyithindogi, mondo konywa, to Urudi yudo mana dongruok. Wadwaro mondo wa revive pidho pamba. Pamba ne en cash crop mane timo very well karwa ka. Nitie World Bank project ma chakore ka midwa revive go cotton. Gin gi 5 food chains midwa notim e agriculture. Pamba, pidho nyanya, pidho dhok, livestock, to gi pidho michele. Koro mano gima wadwa ni that project wadwa no bi mondo wachak wapidho ang'o? Michele. Through irrigation. Yo ma Urudi kadhi Kanyalwal en yo ma very vital. Ichene mo products mani gik mopidhe nam kucho mondo gichop oko ka yorno. Koro wadwaro ni yorno mondo losi. Gik monindo kaka mattresses dhi, gik ot kiweya weya ma ok nge ng'ama orito to ok iyudi. Koro mano e gima chandowa kabisa, makaber to nonego nyumba 10 oket motegno mondo mi kata ka wadhi budho mag otieno gie to ka waduogo to oyud ka utewa ni kare. Ka sirikal nyalo miyowa administration police e chief camp nikech chief camp wan go bathe ka mondo mi okonywa rita kwe maka. Oketnwa security light ma jo county ket kanyo mondo shopping center no bed maber. Machielo pi ne nitie kanyo ma sondo miriwo kalo kadhi mana papo ndite gini to mondo ride ko biro mwalo ka onge ka ginyalo miyowa pigno ero ma gichomno taps go ero to wadhi maber. Machielo Urudi field ma Urudi sek primary no ero ogernwa go mondo loko ber kaka stadium kata kama nyalo sport ground ma nyithindo nyalo time culture kata mine time gik mopogore to sani iro ka ok oyoto nikech en temporary field. Mana kamano Nyokaramogi gi kanyi mwachopo godo e giko matielo makawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Kik idhi mabor, medikete mane wang' jowi mar Ramogi nikech juma manyien bende aduogo ni kod nonro mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kiero inyaluonga ni Nyaboma. Koromogi bang' winjo sigana mamit mar Urudi kod kaka ji losi wachno, wang'iyo motende kod weche mag ohala. Riwruok mar jolos modhi mag tedo e pacho ka mong'ere kaka Edible Oil Manufacturers ochiwo siem e wi rochruok mar uchumi
gino ma biro kelo lal kod nok mar tije kaluwore gi nengo mamalo mag loso modhi. Jokanyo mag riwruogno kotenore kod seneta machon ma Mandera Bilokero wacho ni medruok e nengo mag mo tedo biro kelo pek ne oganda jo Kenya kaluwore gi medruok mar 10% mag osuru e wi modhi ma iomo e pinje maoko. This is really surprising because there was no engagement, there was no discussion by the government with the industry. You know, when you, it's one of the challenges of this government that they do not engage industry at all. They do not engage, you know, with manufacturers, with, you know, with the stakeholders or people who are, you know, because you need to plan. You know, businesses need to plan. They need to, you need to prepare for finances, for cash flow, for investment. But you know, the way the government just wakes up and today you gazette and tomorrow you start paying taxes. Already when Kenyans were complaining, the tax is too high. So the impact of this thing is obviously the demand will go down. Kambi kunyo mula mar Shanta mageto tayo chenro mage igemra mula kaunti ma Siaya ochako yudore rot madiny e tielo machielo bang' jaod bura mageme Elisha Odhiambo dwaro ler manimba mar wuon kambino. Jaod bura noseyo kambi Shanta mawachore ni osebedo katayo tijene ka onge kod ler kendo osekelo kwet modhuro kowuok kuom jopiny. Elisha bende wacho ni tije kambi Shanta en ataro mar chik kaluwore ni lesen mane omigi en mar timo rameny ni mwandu manie bwo lowo to ok mar kunyo mula. They can't just walk to a school and build a toilet without having a structure, without talking to the leadership of game. Going forward, I'm going to have a more serious meeting in Ramula to ensure that our community benefit. They don't lose in the process. Wawinjiregi MP ma Rwanda. Wador Santa Gold, Kakunyo, Dhahabu, tuntia structure. Licenses magengo and mara exploration. Kaingi license ma exploration kinyaltimo mining. Nige iwajin tingo samples check to tingo gold ma game udego. So I'm going to put a stop to it. Jima tiyo etesend nyamburko ma Mwembe Tayari e kaunti ma Mombasa sani karakoni chenro mag ohala kachiel kod kwan jogo mong'ado geche kawuok bomano no medore ka ipimo kod ndalo mag tich ariyo mosekalo e jumbe mosekalo ma gikoni en nikech ng'anyo ne ok otimore Mombasa kaka osebedo katimore kinde ka kinde odiechieng' ma tich ariyo to kendo ni mar sikunde sani ogik loro miyo jonyuol manyo thuolo mag wuoth ne nyithindgi ma chano dok e mier. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Tesend bas ma Mwembe Tayari Mombasa. Kae ne wayudo ka chenro mag wuoth dhi nyime kendo weg dukni ne oyawo helni kopogore kaka osebedo chieng' tich ariyo jumbe mosekalo nyaka ne chenro mag ng'anyo makwedo piny owacho chakre e pachoka. Jogo matiyo e gache mating'o jowuoth koni kwan jogo mamanyo gache bende omedore to chutho ni mar jopuonjre manie sikunde bende koro chano loro kendo dok e miechgi e rusa mar dwe mar 8. Chenro osechakre, jonyuol osechako ikre mar ng'ado ne nyithindgi tiket ka giduogo e rusa mar dwe mar 8. Aneno ka chakre 31 nyaka tarik 3 gisechako buk nere nyithindo loro wik manyien. Koro waneno kwa booking marwa kaka wanjo madhi Mombasa, Nairobi, Busia. Booking waneno kwa ji osechako respond. Wan gi ji makoro book, jomoko book advance, jomoko book immediately kaka jok madhi Nairobi. Geche koro wan go maber kabisa. To kata bedo ni jomoko ne pod obet akicha kaluwore gi luoro ni ng'anyo ne kidek bedo, chenro mag wuoth kod ohala ne odhi makare kipimo kod jumbe mosekalo. Kata kamano, gache mag obila to ne one ka pod fuyore e chuny boma, kata obedo ni onge ng'anyo moro amora mane otimore Mombasa. Kata kawuono gokinyi ka nwachiewo, nwaneno ka polise wuotho kuondegi. Pengine mokelo luoro momiyo ji movement ok ber ahinya ka bedoga. Pile pile Mwembe Tayari en kumodich sana, lakini ka chakre ng'anyo chakre chieng' tich ariyo gi tich ang'wen ji bedo ga matin e town, ji ok bed ga mang'eny giluoro wach ng'anyo. Pogruok nitie maduong' kabisa nikech tich ariyo gi tich ang'wen ne ndalo ma maandamano. To koro sani waonge maandamano nikech koro kwe wan godo. Ng'eni ka maandamano nitie ji oluor mondo miyo dhi e wuoth. To sani koro waneno ka piny ber, piny yom, kata wan jok mabiro booking
ging'e ni koro nitie kwe. Ing'e ni ka nitie kwe, wuoth ber. Giywak ni gacho kolo midendo ni SGR bende osebedo kamayo gi ohala, omiyo geno margi thoro ga mana bedo e kinde mag jowuoth mathoth, magin seche ma iloro kata yawo sikunde kaachiel kod kinde mag nyasi ma bende gimede nengo wuoth. Wach manyalo wacho mar jo SGR oketho wuoth ahinya e Mwembe Tayari kae. Nikech kake wan jowuoth yudo ni joma ng'eny sani wan wadhi SGR to jok mang'ado gari te nikech kaluwore kod sa. Koro mano kelo ng'ukni maduong'. To mondo mi wa compensate ndalo moko ma koro ok waching'e, ng'e ndalo normal iyudo ni 1800 paka Kisumo. To kwa mede koka wa compensate for the loss. Iyudo ni seche moko bas dhi ndalo ma onge ni ndalo ma oro. Bas dhi ma onge ji. To ndalo ma koro onge oro. Ema koro wa compensate wachule ofise. Bas jok manigi loan gichule. Ikruok mag jopuonjre loro skul dhi nyime tesend bas ma Mwembe Tayari kaendi kuma jogo matiyo tesend ni koni kwan jogo mang'ado geche sani osechako medore ka giikore ne loro skul. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. I resigned from work about 2 years ago, so I'm running a shop, doing different items, the cereals. Once I deposit to my account, take 10% to Subukia Shrine. From there, now I'm going to boost my business. Possibly after 3-4 months, you come and visit me in Machakos, you'll see some difference. Bonuses nazo ni no. Kwanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Minadai wote twende hivi to bet. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. I resigned from work about 2 years ago, so I'm running a shop, doing different items, the cereals. Once I deposit to my account, take 10% to Subukia Shrine. From there, now I'm going to Koro wadonjo weche mag tuke nyakwa Ramogi machiegni kendo erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Jodak ma Kibra kaachiel kod jotugo e kar dak ma Kibra nobago ng'anyo odiechieng' ma kawuono ka gisundo tend kaunti ma Nairobi mondo tiek gedo mar paw tuke ma Woodley Grounds. Alap ma Woodley mane oger higni 50 mokalo nolor gi tend kaunti ma Nairobi ka gedo mare nochan mondo chakre higa mar 2020. E higano omenda maromo siling $390 nokete nge budget mar kaunti mar gero alabno ka onge gino karachiel manoger. Higni 2 bang'e gavana ma Nairobi Johnson Sakaja notelo nyasi mar chako gedo mar alabno e okang' machielo ka omenda maromo $283.9 ne oketi ne gedo mar pauno. Jodak ma Kibra koro dwaro mondo mi chak gedo mar alabno masani en bungu kanok mag pewe kar dak ma Kibra hinyo klepe kaachiel kod rowere matugo adhula.
vijana tumeamua hatutaki kutengenezewa ground. Hata Sakaja asikam, hatutaki. Tutachezea vumbi. Sisi ni wasee wa vumbi, tutachezea vumbi yetu. Juu Sakaja ametuenjoy, alikuja hapa akaongea akatuenjoy. DNG akatuenjoy. Yaani ma MC wote. Ma MCA, ma MP wote tabia yao ni the same. Pizza wapi mmetengeleza hii hapa mmefunga 2 years. Leo tunao kuikomboa tuichezee tu kwa vumbi. Siku ile uko tayari kuitengeleza ndio tutawatokea mtengeleze na kama material liko. Lakini kama sivyo hatutatoke hapa. Tunaambia governor hakuna mwizi hapa. Sisi haja yetu ni kiwanja. Si sawa? Wenye wamekataa kutengeneza kiwanja ndo waizi. Sakaja alikuja hapa kama ni senator akujenga, ni governor hajajenga. Akwende huko. Watu waingie ende. So sisi kila Tuesday tuko hapa kwa kiwanja. Hadi ile siku itaundwa. Piny owacho koro jiwo weche tuke kaka yora orako e kinde jotije mag piny owacho kod jopiny kaka achiel kuom yore mag jiwo ajenda mar bero weche mag thieth kod ngima makare kind jopiny e kinde ma bende kuonde chiwo thieth e thurka ojiw mondo dew orako kaka achiel kuom yo makende mar kedo gi dang'ni mar paro. Kotwak e lap mar tuke mamoye boma ma Kisumu e kinde nyasi mar yango piem mar tuke kuonde tiegruok mag thieth mag medical kata Kenya Medical Training College e pachoka, jagoro mongirore migawo mar thieth Mary Mudhoni olero ni orako en achiel kuom yore ma nyalo tieko dang'ni mag paro kendo jiwo dak makare kind oganda. Omedo wacho ni piny owacho chano tiyo machiegni kod sectors mamoko e jiwo weche mag thieth kod dak makare kind oganda kokalo e weche mag tuke kod orako. Physical exercise is one of the critical healer to many ailments, you know. Therefore, we start from now. And you have seen myself, the chair, the county commissioner, my CEO here, Kelly. We have immersed ourselves in the field and we have really shown it that we can also do it. Because physical wellness, mental wellness is very, very key to our growth. Bimar tuke taekwondo medo idho e pachoka kae kar dak ma Kariobangi Ndung'u Ng'ang'a ma en kocha mar tukego tiego nyithindo e ng'eyo tukego gino molero ni nyalo konyo Kenya bedo gi jotugo mabeyo e kinde mabiro. Kowuoyo gi Ramogi TV e kinde mane odhi nyime kod tiego jotugo matindo, Ndung'u olero ni ma en tiegruok motimo kaka chiwruok maonge kod chudo moro amora mimiye. Nyaka sani osetiego jotugo mathoth kokwayo jonyuol mondo mi nyithindgi thuolo mar yudo tiegruok. Gisani Ndung'u tiego jotugo maromo 20, kata kamano kwan margi medore e kinde ma nyithindo loro sikunde. Thiro timbe mag maundu gi donjo e yedhe mamero ji en gino mojiwo kata majiwo Ndung'u dhi nyime gi miyo rawerego lony mag tuke mag taekwondo. Madhumuni ya kuanza hichi kilabu nikianza juu ya kuona watoto vile wanazurura hapa. Nikaamua nikifanya ya hawa watoto kitu wataanza maisha ingine bora kuliko hiyo zamani. Ndio nikafungua hichi kilabu tuwe tukitrain kuanzia Monday mpaka Friday ili wakitoka shule wawe na kitu ya kufanya. Niliona wameanza kuingilia hii tabia ya kwenda wakiokotaga machuma, plastiki. Nikaona sasa hiyo si uso mzuri kwa hii estate. Changamoto zile tunapitia kama makoches ni kuwa wazazi hawajakubali michezo sana. Juu hakuna watu wakuja kuelezea michezo ni ya nini na inafanya nini. Na kana kuwe na workshops za kufunza wazazi maana ya sports ni nini. Kawasude ni captain mar team Kenya Faith Kipyegon en achiel kuom jotugo mosechopo e boma ma Paris kowuok e boma ma Miramas e piny mar France. Kipyegon otelo ne jotugo mamoko kaka Mary Moraa maringo ng'wech mar mita 800, Timothy Cheruiyot, Komen, Brian Kiprop, Bernard Kibet, Lilian Odera, Vivian Chebet, Nicholas Kimeli kod jotugo mamoko. Ikruok koro biro chakore ne jotugo maringo ng'we mopogore opogore. Kocha Bernard Ouma olero ni ikruok margi obedo makare kendo geno en ni Kenya biro timo maber e tuke mag Olympics higani. No, wait. We're waiting.
Coming here, we're coming out with a lot of confidence. I noticed the competition is so high, but the training as well was perfectly well. And the spirit of the athletes as well in terms of motivation is very well. So we're looking forward to starting the heat. Our main target for the rounds, the semi-finals, into the finals, the main focus now is to reach the finals. For those who are into the final, like 10,000 meters, the main focus now is to deliver medals. Odho Soja Urgatino wacho ni en bende en koda Moso FC mora inya Giramogi TV Jaro Soja wacho ni jatuka neni maber kenda mora inya ka kuidugo Kenya ng'anyo ketho gik mang'eny kendo sama ji ng'anyo to tije ochung' mano Green Army Gor Mahia 001 Jaro Soja kamano Auki Diboka ndiro yani Masai wacho ni kaka Ruto gi Raila sani koro obedo no ber na inya kendo amor go mang'eny mano en mawacho kanyo Auki Dibo Muwuyo kamano kamano Alfred Oluoch kantire ungo e Karungu wacho ni amora inya gi president kuom gima otimo Poj gi Park wacho ni ofwane jaera ni iluongo ni Phoebe Pamela entire Tanzania okay kamano wino ng'ado boda wi malich mangoro onge chunye ne Ramogi Vine Mpesa Mariat bende wacho ni entire koda kendo mora inya gi weche manyien mag Ramogi TV weche manyien donjo ne yo makare kendo mol ne mos achiel kachiel to mana kokale Ramogi TV nyakora Ramogi kamano ni in ma ikaw thuolo mari kendo ikete Ramogi TV weche manyien mago imore chieng' tich ariyo ni thuolo koro maya wanga we mondo an binda ban piene nyakora Ramogi abano tesinagi an binda dhia yue lojo mosiro weche manyien kacha kodi in mi ikaw thuolo mari bedo koda chakruok nyaka giko Puoch gi Park ilo aya mabende nowuok oko mar manyo ni weche gi reporters magwa e konde duto mag piny Kenya nyakora Ramogi odwa mar kawo weche manyien kendo dhingo gi yo makare kotel kod jatendwa Jay Bonyo kachiel kod Ken Muga jachung weche to koda iye kanyakora Ramogi asebedo kod Ben kaka jago picha mara e kiru mar ariyo asebedo kanyo kod Lindsay Simani kaka director mara nyakora Ramogi kod kwith mare e kiru mar ariyo mar weche kama ichwale weche gi manyien Puoch gi Park ne gin bende jaloko mara osebedo Wilson Ochuka nyinga en George Bati oriti masani Nikaingia kwa mkahawa mimi kichwa yangu akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma so si kuona bado ina run vile nilienda tu kukaa chini na nikaona nikarudi kwa simu nikapata bado ina run nilistuka sana na nikakaa shout immediately vile niliona hivyo hata nyama nilikuwa nimependa nilijaribu kutafuna iko ngumu sana si kukula tena hiyo nyama mimi ni mkulima na niko na projects so ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri utaielewa lakini with the time the more unacheza